Piny Kenya ni kod historia maduong' kod piny Angola bang' Kenya bedo mise maduong' e chenro mar miyo piny Angola loch e higa mar 1975 bang' kelo kweth adek mane obalo kanyakla e boma ma Nakuru. Kaka yo mar nyayo osiep manie kindgi, pinje ariyogo oketo kogio girimiti 11 e weche mag ohala, limbe, kunyo mo, wuoth kod lony manyasani e chenro mag bero ohala kaachiel kod tego osiep e kind Nairobi kod Luanda. These frameworks will unlock the potential of our commerce, our trade, our government-to-government and people-to-people relations. E ogirimiti makamano, piny Kenya kod Angola ochopo e winjruok mar tieko mapiyo chenro mar duoko wuoth mar ndeke achiel kachiel kowuok e pacho kae nyaka e piny Angola. We have discussed to expedite and conclude discussions on the resumption of direct flights between Kenya and Angola as a mechanism of boosting the movement of people, movement of goods, of boosting the movement of people, movement of goods, movement of services, as a way of escalating our trade numbers. We committed ourselves during our deliberations today to do our utmost in order to resume that connection, not only the existing one, maybe to expand and have the two air companies to fly from both capitals. Jatend piny William Ruto oyango ni okang' makamago dhi nyayo weche mag ohala e kind pinje ariyogi. Our trade numbers have moved from 60 million 4 years ago to 350 million last year and to the early part of this year. We believe that there is tremendous potential and scope for these trade numbers to go up into the billions. Limbe mar Joao Lorenzo bende dhi kelo mor e chuny jopiny Angola bang' jatend piny Dr. William Ruto lando ni kochakore sani jopiny Angola ibiro yienegi mar biro pacho kae maonge kod obok mag wuoth mag visa. Our brothers and sisters in Angola, after the signing of the instrument today, all of them with all passports will now need no visa to come to Kenya. And I am very happy that His Excellency the President has agreed that Angola will equally consider the same when they go back home. E komachielo, Ruto opako piny Angola kuom telo ne chenro mar duoko kwe e ugwe mar piny DRC Congo kokalo e winjruok mar Luanda. Angola and Kenya are working in a delicate process, which is the process of bringing peace in the Eastern Democratic Republic of the Congo. We believe that it is an achievable aim to engage in consultation, stabilize eastern part of DRC, and allow the people of DRC in general to benefit from their progress, from their development, and from stability and progress. Jotelo ariyogo oyiere ni kinde osechopo mar timo duto madwarore mar tieko lweny kod gwandruok mar siasa e ugwe mar piny DRC kendo singo mar tiyo kanyakla mar chopo lek makamano. Limbe mokwongo ma jatend piny Angola e pacho kae geno mar nyayo weche mag ohala kind piny Kenya kod piny Angola kaachiel kod goyo jek chenro mar kelo kwe e piny DRC. Chris Owino, Ramogi TV, State House, Nairobi. Mutni nomuoche nyasi maromo mar joma mine e tiegruok e weche ohala, kungo kod hola manobagi kod bede sirikal mopogore mamalo e kar chung' od bura marangwe. Mae tok kweth rowere moko diro iro malungo wang' kata tear gas e romo makamano.
Ne en nyasi ma ochan kod migepe mopogore mag piny owacho mar puonjo joma mine e kaunti ma Homabay yore mag ohala, yore mag kawo hola kod kungo ka gidongorego e chenro mopogore ma gitimo. Jatend migawo mochung'ne tudruok e pacho ka Eliud Owalo ema ne wendo modhial e kinde nyasino mane obagi e magawa moro e kar chund bura mar Angwe. To kata kamano, kapok ne Owalo chopo e nyasino, to tungni ne oneno bang' ka kweth rowere moko manopondo e tok chiel chako diro iro malungo wang' kaachiel kod kite kama ne ji obedo ka nyasino dhi e nyime, gino manochungo chenro mane dhi nyime kuom kinde machuok. Rowere manoyuoro e kinde romono ne ochako pedho rowere manorocho romo makamano, kendo bang'e to ne gimako rawera achiel mana gisembo achiel kachiel nyaka kama ne nyasino dhi e nyime kapok ne gichiwe lwet obila, ka gi kindeno bende apiko mar mabich mane rowerego eko tiyogo bende obila ne omako, ka jotelo mane oloso ne okwedo mokalo tim makochno. Kija siasa to kikel goke siasa nichuneno ko akelo koko mor bondo koko nodo goromo nwa mana Turkana kawuna dwana nyisgi ni elweny manochako e piny luo kaendi samane Ford Kenya obiro no ringa to kochopo Kasipul Kabondo kanye manolore ni riep. We have come from all over the county of Homabay to educate our women who have suffered for so many years to see the opportunity in this government of Daktari William Samoei Ruto. And that's why I'm sending a warning to those who are competitors. They must prepare fully to meet us. The time has not come. We will do politics when the time is right. Kane gikwero josiasa moko magikone osebedo ka tiyo gi rowere yo ma ok owinjore. If you bring violence, then we are going to deal with you properly. And nobody is going to be threatened. We are the ones in government. Government has a very long hand. We are not going to threaten anyone. We welcome everyone when it comes to development. In this group, we don't know the parties where they come from. These are women from Homabay. We don't want to know the political parties they come from. What we want is development. Omiyo kaka to biro giru bomba mara to magi korchiel ni mondo neg minewa magone kura mano gimowa kemia gido Zakaria Okoth bado ko yiri kaka mjumbe tigi tijino mar konyo jopiny ko yiri kaka MCA bende tim mano to ko yiri kaka gavana tim mana tiji kamano. Jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo to ne okolose wachno mak mana ne okone piny owacho dhi nyime kod chiwo sir ne joma mine mondo gidongrego e gwenge ma giwuoke. The purpose of this meeting of sensitizations is to ensure that all women who are involved in itinerary trade are empowered or sensitized in two perspectives. One, the funding opportunities which are available within the Kenya Kwanza government. And two, how they can access those funds. Alia Beach, Ramogi TV, Homabay. Jadak mawuok e tong' Kericho kod Kisumu pod odak gi luoro kaluwore kod tulo manyocho muoche gwenge go jumbe ariyo mokalo kendo weyo ka ji mahewa auchiel wito ngimagi kendo mamoko yudo hinyruok mokalo. Millicent Adhiambo nolimo gwenge ma Sondu kendo nitiere koda lipot e wi chal arita nyaka sani. Ma e chal mar chiro ma Sondu. Thoth tonde ni nono ka dukni bende olor. Jogo ma otemo yepo mondo gimany nweng'o to ayul lalgo nang'o uso onge. Jodak laro ni tulo ma kinde ka kinde Sondu ahinya to manyocha omuoch machiegni ne jumbe ariyo mokalo kendo weyo gi gilal mathoth. Jodak no hinyore ma ok ler kendo king'iyo Nyabondo pod odong' kod ji chiegni 4 mane mochari manotho ariyo noseik nyoro gima kamano wakuong'o. Miyo pod gidak kod luoro ka jodak kod johala mamoko osedar ka dhi manyo kuonde jot kod loko oko mar Sondu. Gimedo ni ok gimor gi kaka migawo mar arita ok osemiyo pek wach mar kwe mar Sondu. Kituri Kindiki kane obiro ka noland ka polis kan mondo mi owe ni jogi gi jogi ere wach munyalo wacho mondo wang'i nang'o mularo. En owacho wach mar siasa kata wuok odhi kare ni mondo molo. Iwuok idhi ir polis ni mondo polis okonyi to ng'isi ni mimi niko mtu mmoja nitafanya nini. Koro mano e gik manyicho kelo shida mwelo kacha. Kithure Kindiki owe wacho no weche mag miriambo e news. Onge ng'ata mosamak Sondu ka e lweny mano chakore. Polise mane station Sondu onge mosadhi.
Jodak ywak ni kata som nyithindegi bende koro digni. Sani penjo chopo nyithindo te dhi timo penj. Bedo ni nyocha indala iringo ne classes, bedo ni nyocha idhi skul. Ka ngi kare tinwang'o ni skunde manyakach ka performance odok ang'o piny. Tiwacho ni koro nyithindo ok dhi skul maber kata jopuonj ok puonji, to classes ema miyo nyithindo ok bede klas mondo nyithindo som. Jopuonjwa bende inego ka. Girwako obila mag majoni ma sirikal osetero Sondu. Yesu kanyo kelka oseduoko nogi chien. Nikech kata ko yudi oko tibiro goyi mok ng'eni ng'ama nade. Obiro go ng'ama miyo, obiro go ng'ata ng'ata, obeni gi nyathi tibiro goyi. Warwako mondo gimed kambi mar Jesu obed ka girwaknwa Jesu bi ka okang' mamalo. Police station manyicho ger mwalo kachacha. Giloke obed Jesu camp. Nikech kanyo be ma wasigu ka wuoke ka gibiro to gimonjo go jowa malo koni. Thothne kanyo be manche gi wang'e udi. Pa jodak ma Sondu en mane kotenore kod okang' mowinjore okaw manyalo kelo kwe mochwere. Ok odani gino chako timre kendo nikech wadak gi luoro. Goluru luoro ni oko kuomwa kaka sirikal mondo wayud kaka wanyalo dak gi kwe, nyithindwa be mondo dhi skul. Bwana Kithure Kindiki, wadwaro special visit Sondu to wayudo report koa kuom officers man loka cha. Gichiwo ne riong reports. Obie ground mondo jo ground onyise gima nitie. Waol gi lweny ma Sondu ka. Wakwayo ni jodongo malang'o kod makoni. Gima nyalo konyo wasani en ka gibiro ka koni ma ji obedo piny, ma ji owuoyo to nya bedo maber. Nikech chiro cha ji oluoro nyaka sani chiro makocha. En week mar adek sani ka ji poko dhi chiro no nikech threats ng'eny chiro makalang'o mane tieng'o. Koro boundary ni ema ka sirikal nyalo chung' kodwa nikech sani wan gi lit ok wanyaloko wasiko mana kwa ywak. Magi biro toka County Commissioner Hussein Alaso Hussein yango odiochieng' manyoro ni gitemo nyayo kwe gwengego kendo obila mag GSU oseole tong'no mar neno ni othir weche njore. Kamano bende okwayo jodak mondo hore ka gimanyo yo mongirore manyalo tieko tulono chutho. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Sondu, Kisumu County. Jotend arita kwe kod moko kuom josiasa e gwenge ma Kuria koro oseyore e wi kuo mag jamni ma bende odagi rumo e gwengego. Kata bed ni buche osego mar temo tieko wachni pod omedore to nyare. Jojo maluo wach kuo jamni e gwengego kod yore mag manyo duoko mosiko mar tieke. Kuom higni mathoth jotend arita kwe kaachiel kod moko moganda e gwego ma Kuria osebiro ka kedo kod kuo mag jamni ma oseweyo koganda mathoth olalo jambgi. Buche osego mathoth e gwego ma Kuria to ahinya tong'no mar subcounty ma Kuria East kod kaunti no ma Narok kaachiel kod tong'no mar subcounty ma Kuria West kod piny libamba ma Tanzania. Winjruok osebedo ma oting'o mano mong'ere kaka Tarima Declaration mawacho ni kama tie jamni ma okwalo lale jogo modak e alworano ipeyo jambgi mondo konye tieko kuo mag jamni. Kata kamano kuo mag jamni pod dhi nyime. Ni kwamba bado hizo ng'ombe zinaendelea kuibiwa na bado tukifuata nyayo hizo ng'ombe huwa zinapotelea sehemu hiyo hiyo tu. Kwa mwezi ambao kama miezi 2 hivi iliyopita tuliibiwa ng'ombe 3 na huo wakati tulikuwa tumepata OCS mpya katika kituo cha Isibania na huyo OCS alikuwa anatusaidia sana kwa sababu ungempigia simu wakati wowote angetoka. OCS kwa bahati mbaya hakukaa hapo kwa muda mrefu, amekuwa hapo kwa muda wa chini ya miezi 2 na akatolewa. Ywaruok sani koro osemienjo e kind moko kuom jotend arita kwe e gwego ma Kuria kaachiel kod josiasa e yo mar kedo kod kuo mag jamni e gwengego. Huko kwetu kwa kawaida ukiibiwa huwa mnafuata nyayo. Sasa tulifuata nyayo tukaenda huko Kerege, ng'ombe zikapotelea huko, tukaengage polisi kwa muda mrefu tu hawakukuja. Kutoka asubuhi hadi askari wa ASTU walifika huko mwendo wa saa 10. Josiasa gwego ka hoteli kod MC no matagare Ward Moses Magwa sayo jotend arita kwe kuom remati ko kuo mag jamni ka jotend arita kwe ka hoteli kod County Commissioner e County ma Migori David Gitonga bende sayo moko josiasa. Ilibidi tutoke huko tukuje mpaka kwa County Commissioner kwa sababu wadogo wake walikuwa wamekataa kusikiza. Lakini kwa bahati mbaya County Commissioner hakuwa, County Commander hakuwa, lakini ilipofika jioni yake jambo ambazo lilinishangaza ni kwamba nilianza kupigiwa masimu left right, of course wakijaribu kunithreaten kwa sababu ya kushiriki na wananchi kufuata nyayo za ng'ombe ambazo zimeishiwa.
Tuende maandamano, vitu zingine hata kama ni ng'ombe imepotea, wewe kuja utuelezee. Na tunajua ile mikakati imewekwa. Na tumeona wengine wanajaribu kuweka siasa kwa mambo ya usalama. Tafadhali tutafanya pamoja, tuko tayari kufanya pamoja. Kamiso na mar county ma Migori Gitonga wacho ni ber ka jamni duto ma county ma Migori iketo negi alama makoro nyalo miye yangogi poni koro kwali kedo koter gi counties moko kata piny libambano ma Tanzania. And I request members of county assembly, can you come up with a legislation which can help us to brand our animals? Tukibrand our animals, kama ng'ombe imechukuliwa kulia west ni ya Bukila na imekuja hapa kulia east, mahali imeenda tu, sio ng'ombe tutajua ni gani. Kuo mag jamni yogego makuria oseweyo kogan mathoth oyudo nyirruok kamoko bende owito ngimagi bang' ka omonj ko jokuogo mag jamni ma osebiro kamanore kod gilony mager ma oting'o magina. George Juma, Ramogi TV, Migori. Obila mambalang' e gwenge ma Baringo South jonjore nonego kendo hinyo machielo e gwenge ma Kiserian. Jopiny e gwenge go ywago arita ma bende medo njawre ka joma owinjo obedni ritogi ema inego. Obila mambalang'gi ne dhi waro jowetegi mani chiwo arita e apaya mane iloso ma Kiserian Mkutani ma piny owacho loso kaka achiel kuom yore mag kedo gi arita mokethore e gwenge ma Baringo South. Hii incident tulikuwa na wale National Police Service walikuwa na chunga ile dosa huko, na sasa walikuwa wanatungojea sisi, hata sisi tuwe pamoja na hawa. Sisi tulikuwa tukibeba mzigo na driver wa dosa nalala huko na sisi nalala upande na matipa. Sasa tulikuwa tukiendelea. Sasa baada tu ya masaa kidogo ya asubuhi wakakuwa attack. Sasa ambaye imebidi waue mmoja na imekuwa mbaya. Jodakoro nigi luor ni mar jopith mane odar kod jambgi korko duogo e gwenge ma Mkutani, Arabal, Tandare Valley kod Korkoron. Gimanre kod bunde ka giwacho ni nyaka koro giritre kendgi ka jaod bura ma Baringo South Charles Kamuren nyoro noseyo County Commissioner Hendi Wafula ko wacho ni orem chwalo arita makare. I want to say, Bwana County Commissioner, openly, it is under your token, you are the chairman of security. Within very short time, sahi panga njia ya operation ondoa hawa wakaiti kwa Baringo Kusini. Mae en monj mar ariyo e dwe achiel e gwenge ma Mkutani. Jumbe ariyo mokalo, jonjore nogoyo bonde kendo hinyo apisa mambalang' e skul primar ma Kipinda Sum. Tudruok mar rango chal mar arita tok monjni nokwako obila mag Majoni, APC kod mago mambalang' kama ne gikwanye opoklo lisasi mane ogo e monjno ka jotich e payano koro chungo tich ka giluoro monj. Sisi tunauliza hivi, kama president anatoa order, kama waziri wa India anatoa order, lakini yote hakuna yenye inafanya kazi, kwani tunaishi nchi gani? Sisi tuko Kenya kweli? Sisi ni wa Kenya. Kila siku tunauliwa, vijana wetu wanauliwa. Hata hiyo family sasa ambayo huyo kijana ameaga leo, hiyo family bado ni changa. Nani atachunga hiyo mjane? Nani atachunga watoto? Mae omiyo koro oloso romo mar nyayo kwe e gwengego ka jotelo seyo apisa machiwo arita ewi chik mane jatend migao mar arita nogolo. Ombi letu ni kuambia serikali ya kwamba wajaribu mbinu ya kutafuta hawa watu, kwa vile imekuwa tisho sana. Barabara ni inatengeneza communication, inarahisisha maisha, lakini kuta barabara tukatasa tupite ama inatukatasa tutengeneze, tunaona mbaya zaidi. Gwenge ma Baringo South kod Baringo North osebedo ka kedo kod weche njore ahinya mag kuo jamni ma oseweyo ji adek konegi e gwenge ma Baringo North, achiel Baringo South kod ariyo mamoko mohiny. Moko kuom jogo mane oyudo hinyruok mag lisasi maluwo monj manotimore e tong' ma West Pokot oyango luoro magintiere godo dok kuondegi mag dak e gima gilero ni monj maseche te mamonogi timo gigegi kaka chon. Ji ariyo mayudo thieth e kar thieth ma Kapenguria kwayo sirkal mondo tim kare giyud ratiro margi kaachiel kod arita makare e alworano. Diana Olonde lerono mathoth.
E kar thieth ma Kapunguria County ma West Pokot, jogo mane oyudo hinyruok e monj mar kuo jamni dhi nyime gi yudo thieth. Kawuono kata kamano, gichako yudo chang kendo gipimono gino mane otimore juma achiel mokalo mane omiyo ring kodgi kar thieth makae. Kaluwore gi Hassan Kibet, jonjore adek nomonjogi e seche mane gidok dala kendo nochwadogi gi magina. Sasa tukapambana na yeye na nikashika punduki na kutupa makasin. Sasa mwingine alikuwa na panga. Sasa yeye mwenye alikuwa na panga, huyo mjamaa alipewa bunduki akaambia yeye maliza mimi. Sasa huyo mjamaa akanipeka risasi kwa rosa kwa mkongo hapa. Wale wenzangu waliokuwa wameepa wale watatu walikuwa wameshapeana information ya kuwa ati fulani ameshabaki hapo. Ile machozi yenye watu walikuwa wanalia ya kupoteza mtu ikarudi tena ikawa ya furaha. All of them have sustained injuries with profuse bleeding and even one is undergoing blood transfusion currently. Giwacho ni kata obedo ni obila maketo arita osebede gweng'ni kuom ndalo, pod jonjore monjogi kendo onge mora mora ma osemaki kata ma osechope doho mondo giyud ratichgi, gino mamiyo giluoro. So kitu ambayo kwamba ningependa kueleza watu wetu wa serikali kwa pande zote mbili wahubiri amani. Gikwayo sirikal mondo medo obila mondo konyre gi obila manitie mondo mak jogo ma osebedo kamayo gi kwe. Serikali kuu itupea hata NPR sisi kama Wapokot. Tunajua kabisa mumepeana Marakwet, mumepeana Turkana. Sisi mnatuambia mutatupea. Tutaongoja mpaka lini jameni? Kama mutadisam all communities. Kama munapea kama ni 10 mpe communities yote 10. Sisi hatuna chochote huko chini. Ekor Kakore, komanda mar obila mar county no, wacho ni gitiyo kanyakla gi obila mawuok e county ma Turkana mondo migitiek mony makamago. Diana Olunde, Ramogi TV. Erokamano ahinya Diana Olunde kuom ripota machalo koda mara mabede terowa e yweyo mokwongo. To kapok adhi Eriko Demo ka chunge kanyamka gwacho ni Ramogi TV ler kabisa imoso wadu Kinyi Musa wacho ni Kenya ni to oli mana kod weche mag siasa. Boy Collins mar Kiabuya e Gwasi ineno loud and clear ka entire Nairobi wacho ni arita masondu no dwaro mana lemo kabende ibendi nyisa ni to josondu owedino yo mano Abuja jam tumbero kamana hinya kuom ote mari machielo mabenda neno kendi en mari Otis Nyakwar Kanga kantiere Busia wacho ni luo weche manyien e yonoero ma kare kabisa. Gin ote mabende donjonwa e lai marwa mar 2-3-6 wadhi e yweyo to ka waduogo en chenro marwa mangeso kangeso mar mene wacho odiochieng' makawuono wang'iyo arita e gwenge ma Mathare e bomani ma Nairobi. Kik idhi mabor. Wangu. Imagine kuna over 1,000 ways to win on shabiki.com. Usimiss out. Pata multi-bet boost massive ya 1,000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1,000% multi-bet boost. Tubet, min shabiki na nadeku place tena. Nilieka kichwa yangu ikabai tenda. View Travel presents Hidden Gems and Well-Hidden Treasures. 3 days, Mombasa, Diani or Malindi from 13,999. 3 days, Masai Mara or Sally from 14,500. 3 days, Savo or Samburu from 23,000. 2 days, Mount Kenya, Naivasha or Nakuru from 3,900. 5 days, Dubai or Zanzibar from 640 USD. 5 days from 1,050 USD. 5 days, Egypt, Thailand or Turkey from 1,150 USD. 5 days, Malaysia or Singapore from 1,100 USD. 5 days, Santorini or Maldives from 1,680 USD. Contact us on 0703-254-254 or book online at www.viewtravel.com. Ngima ma ichiko gi gik ma ji ohero, jolupgi kod uma ma ji yudo e mbui. Kokidwar picha na
wan kedhi. Rom gi miyo moro ma chunye chandore nikech huma to olokore misumba e mbui. Jogo kia ya? Gik ma pusga. Jogo kia ne anka mama di mama. To nyare oting'o ting' mapek nikech gik mane otimore chon. Mama na en socialite. E piny ma pach ji ni e mbui seche te. Tabed maber ago i picha. Adwa posti ka uono. Be miyo ni biro fwenyo nengo mar ngima madier kapok sa odeko ahinya. Biro fula nikech ani scholarship mo wueno ng'ama no koken ma fans magana. Ne sigand miyo gi nyare manyagore kod ngima ka gidwaro hera kod ng'eyo ne sulwe e Winam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadia ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa. Wateja who prefer stock zangu juu ziko tayari kubaliwa pap lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Mi hupata clean and fresh results kwa mwosho mmoja tu. Ariel ndio siri yangu. Sasa story yangu iko popular sana. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. You got a kiss to my heart. My baby never lets me down. My baby never lets me down. My baby never. You deserve a cry. Download My Baby as your Skiza tune. Dial *811 *278#. Remember, Skiza na Citizen is the home for all artists. Machiegni e chenro mar mine wacho engeso makawuono. Kardak ma Madhare en achiel kuom kuonde dak mongore e boma ma Nairobi mabende osebudho aming'a kata kuom higni mathoth. Kabende en mar 2 tok Kibera e lachne mano e bomani ma Nairobi. Weche mag arita osebedo ka onjaure kono. Kabende odiechieng' makawuono e chenro ni mar mine wacho antiere koda ruoth mar gwenge ma Madhare mabende wadwaro mondo watwak e weche mag arita. Ang'o mabende dibedi ni rach kono, to ere kaka inyal lose mondo koro obed kar dak makare kabisa. Oimore idhi maber. Inyalo mana ulo ne jo piny kata jo neno ni to gwenge ma Madhare mokwongo in kaka ruoth makono ero chaknwa ne kod tiji kod kaka ni ibedo ruoth e gwenge ma Madhare. Jinga luongo ni Rosa Yere. Madhare Oken Station na mokwongo tiye. Nairobi kae wan kaka ruodhi iterwa transfer. Nachako tich Madhare 4A kaka jalup ruoth. Alafu achaka timo penj machielo makalo okoro kaka bedo ruoth maduong'. Madhare station na mar 10. Mar 10 nyaka ni chak tich. Koro oken kama kwongo tiye. Aseti stations mamoko. Baby kapok wang'iyo ahinya ng'ato di page kata di med ng'ei matut Rosa Yere en ng'awa oae gwenge mage. Rosa Yere ni to nya Kenya. Okaero ga donjo kama ahinya nikech jok matiyo nigi ok ong'e na kanye. Ging'e na nyathi Kenya, nyathi Madhare. Koro bedo ni tuwegi kanyo. Tawegi kanyo. Kama na hinya. Higni 10 duto te wacho ni isetiyo kuonde 10. Asetiyo stations 10. Stations 10. E kuonde ma bende isetiyo te inyalo mana lero nwa moko kuomgi kaito koro ipima ne to kuonde go gi Madhare. Pogruok osebedo mane koso ntiere kaka chal moro nitie? Asetiyo town center, Nairobi town.
asetiyo Mathare 4A, nitie kama iluongo ni Mathare 4A. Asetiyo Mathare North, asetiyo Kahawa West, asetiyo Mwiki, asetiyo Babadogo. To asetiyo nyaka Mudhurwa. Asetiyo kama station ma aiko kadhi Mathare, natiyo Isili South. To kenyal compare Mathare kod Isili South. Yes, Mathare jing'eny. Dhano dhuro kabisa. Dhuro kabisa. Wan gi population mar dhano 200,000 ei Mathare. Koro dhano ng'eny, to kata kako gedi opogore kod kuonde mamoko. Kana ni Isili ute dongo dongo. Korofni madongo, lakini Mathare gin kuonde mongore. Ute pod ok becho ahinya. Mane pogrok mantie e kuondego. Ng'ato bende biro penjo nikech ong'eyo ni to chief tij ruoth ahinya gwenge ni koro iwinjo buche matimore gwenge, iyalo buche matimore gwenge. Mano be e gima timore gwenge ma Mathare koni. Mano kamano. Gin kaka buche machalo koda mage. Buche sana mwatimo Mathare gin kaka mag udi, lwenje mag udi, rent issues, jomako chulo udi. Nitie moko mabiro kata nodenyo. Mago bende wayudo. Nitie kata jogo molal. Mwabiro kibiro tiyo kinyi tiyo ka dhano bedo mane the office. Giriti gidwa dhi thuche gi gionge fare. Mago be gimomako mana ruwa. Ang'eni sani kaka koro ji chomo December kendie machalo koda mago koro ng'eny kabisa. Ikonyo gi nade? Mag chama mag mine mang'eny sani. Mag chama mag mine? Jomolal gi pesa? Jomolal gi pesa. Mine modhi mier. To gisechamo pesa, mago ng'eny kabisa. Yes. To gima ber gi ruodhi ma Kenya te. Nitie kaka wang'ere wan gi forum. Koro kilal to wang'e gweng' miaye to agocho ni ruoth ma kome dhi eno ero to pod yudi ayuda. Koro tich bedo mayot. Mano dibed ni emomiyo ntiere kinde moko kata otese moko makijazo tipenji to chief mari nyinge nga. To ntiere jomoko ma bende kia? Thuchegi. Sama ine chama ging'eyo. O nyaka girang gifweny. Koro kwaseng'e ni ya kanye, to mano ruoth mag gweng'i no nyaka yudi. Miduok pesa mar mine. Kendo giduoko? Yes. To koro jok ma ntiere en higa mokalo December, anya paro ka nichoko pesa ne jodak ma Kibra mane dwaro dok dala, gin koro giyol gibedo Kibra gidwa dok dala chuth, to nokonygi kabisa. Sani bende wacho ni ntiere jogo eko ma bende digombo dhi dala to gienge fare, gibiro iri. In kaka ruoth igolo fuko mari koso ere kaka itimo? Osebedo challenge maduong', nikech ng'ato nyalo bedo ni nyathi moro kata ng'ato oluongo koa dala nobiro tich. Obiro manyo tich Nairobi. To ore kata fare no wadala mondo bi otine. Kochopo Machakos kae to koro ng'ano onego simu. Ok mak simu. Koro ng'ani kao matatu to lori dho ofisa kech anane dho ndara. Stage monge Nairobi mzima ni ka chief. Koro koselor kanyo to gi bag. Mathare ka chief. Koro kanye miyuda gi bag. Ichiko iti kabisa kaka ng'ama miyo. Nitie cases moko ma late. Ido kata ka nyathi manyako ma jaiga 15 osenindo kata oke kibanda. Adok mane mfukona. Tamiye fare to dok dala. Moko be kwalowa, wuondowa. Negi lal, kichaki lowe tiyude maken mokora. Mago be nitie. Kamano. To koro ahinya inyaka koro wang'iyo weche mag Mathare. Kong'iyo ahinya tiwacho ni kaluwore gi kar dak no kaka intiere, kako gere gi kwan mathoth ma ji manitiere kanyo ero. Wach mar arita ok ni kare kabisa. Kilerwa matute wi mano. Mathare kama ber ahinya. Nadonjo Mathare hik 2019. Asebedo Mathare kuom higni 5. To ka ang'iyora kaka nadonjo kod kaka Mathare chal sani, Mathare en kaka mane nitie. Nitie lokruok maduong'. Nikech sani nitie yore molos mabeyo makalo, oyaw yore moket lam. Tich otire maber kabisa. Ma ok ni nitie konde mang'eny. Batino ka ndalo duong' makata geche mag mach nyalo kalo, mag pi nyalo kalo. Koro arita kwe maji ing'en ng'ato kowinjore Mathare. Kata in kiwinjo Mathare kami bede ka titerni atera. Paro ma ng'ato ntiere godo. Ong'e manan ka lor Mathare tan nanga moserumo, osenega, osemaya. Kiloto bag ni koro idiri matek, idiyo makata sime mako matek ahinya. Mathare, jomodak Mathare gin joma dhano ema miyo gi nyinge machal kamago. To Mathare
ji moko bende osekawo thuolo malach mabiro timo gik maricho i Mathare. To gin jogo modak kanye? O gin jo Mathare. Mathare sare kidhi sa 12 madhi sa 1 to chal mahame. Josedok e miegi kuonde ma giaye. Tiden gibiro kanyo ni gibiro tich. Tije mopogore opogore mitimo i Mathare. Ebi nyalo yude 1 2 3 ni janjore moro nyaka ang' ne yude iye. Mana kaka estate moro nitie gi jonjore ang' ne yud kanyo. Ere kaka ofwenyo ni magi jomo wuok oko mogene jodak makanyo? Ni watiyo wan gi structure marwa kaka wan ruodhi, wan gi jodongo gweng', wan gi youth leaders, wan gi nyumba 10. To inyalo fwenyo no ma sama gimoro timore makoro kata ilawo ng'ani nitie gimo timore. Tinde no kokia yore ma iye kuonde go. Olalo opore kata od ng'ato. Tifwenyo ma ok jagweng'. Nyumba 10 wang'ere kabisa, wang'ere. An kata ka wuotho Mathare to onge ng'a kiaye. Mano diwach ni achiel kuom yore ma bende konyi e tiji ni okiti kendi intiere koda ji mopogore. Nyaki ti gi ji. Nyaki ti ji kabisa, ok inyal kendi. Ok inyal. Alafu tijino bende kibed kod ng'at moro mathon, kod an ruoth. An e sirikal, an manyakunija. Nyaki bed ng'ama ing'e lugha nyithindo go, inyalo wuoyo kodgi, inyalo winjo gima giwacho, nyaki bed gi iti piny kabisa. Iti kin go to tich yota. Mano kiwacho lugha gi diwa magi wacho cha sheng ucha kendi dhumo kodgi maber kabisa. Nyaka wacheng kamano. Mano dibed ni koro kuom awach ni lony ma bende isebedo godo e tijni emomiyo isebedo kitiyo gwenge ma Nairobi. Omiyo ang'eyo kadhi e area ma kama tang'en ka atiye nade. Kadhi ka tang'en atiye nade. Ma ang'eyo nyaka bed gi kadonje e station tabedo gimoro dweche 6 kapod acheko pod alenga mondo ang'en kanye ka wuotho to wuotho kanade to onego bed na bedo mag agolo koka machal nade. Nyaka bed ka ng'eyo nyaka ng'en itiyo gi ng'a, nyaka trust ji. Nikech bo ji duto te ok oheri. Inya bedo ni tiyo tije ni to ntiere jomoko ma bende ichwanyo iye kanyo ero. E tijwa ka nyaka nitie ng'ama nyang' ichwany. Nikech nyaka ni yal kes, nitie ng'ama nyang' kes ang' nolo, nitie ng'ama no odhi kare. Koro in koda dui ma chini ya maji tikia. Ewi mani ng'eni e tijini ntiere kaka irito arita ma Mathare. To arita mari inowuona ng'ama rito ni? Nyasaye. Nyasaye nyaki bed kuom Nyasaye matut kabisa. Nikech kichopo Mathare, kadhi kodi jael Mathare nwa wuotho kodi to iluor kata ok inyal wuotho. Nikech en gi population malach, to ji tuomore to tije tiyore, to seche moko ng'wech moro nya tugore ma ji ringa mikiek tanto ji ringa go. Koro iluor. To kisedonjo i Mathare ma jo Mathare ong'eyi, onge ng'ama safe ka Mathare. An kata dhi kodi sani to wuotho kamano. Kaka ging'eny no jogo te nyalo ng'eyi kendo gifwenyi. Gifwenya maber kabisa. Gifwenya. Erokamano ahinya. Wang'iyane iwacho ni higni gote higni 5 e Mathare. Sani kamani kachopo dwe mar 10 an gi higa 5 e kanyo ero. King'iyo to inyalo wacho ni makumo osedhi na maber kata mae success story na ma bende asebedo godo to magi bende pek ma asekale. Gima mora gi Mathare nyaka nyocha donji, nitie nyithindo magolo e timbe maricho mabecho. To nyithindo go wa form groups make nyithindo both youth ni wan gi groups mang'eny sana Mathare. Talent ni Mathare. Nyithi Mathare ni talent kabisa. Ma identifying talents go manyo chutamoji. Koro sama waromo kodgi kisefwenyo manga machal kama tiketo gi groups timiyo gi gima ginyalo timo. Wan gi grube ma miel, wan gi grupe ma acrobats, nitie grube ma rap, wan gi grube ma pidho mana yien. Koro engage gi koro gin busy. Ma ka giwuok e tije go to giol. Nitie moko maloso kata kek, moko loso sabun. Koro inwang'o kama ne ayude Mathare cha okaweye. Lokruok moro bedo. Nitie. Iwacho ni thoth rowere kata weche mag njore donjo nikech gionge gima gitim, gin idol kato bende gionge tije. Dibedi mano achiel kuom okenge ma bende koro iseketo loso sabude gik machalo koda mago mondo gibedi koda yuto margi. Aloso siep gi NGOs mang'eny. To kayudo NGO kobiro tanyiso gi kaka wadwan wati. Akone gin grubni
adwa ni ukonywa nyithindo gitimo kama. Nitie organizations mang'eny ma kubiro to gibiro ira to arma a discuss kod gin kar ubiro udwa timo ang'o. Kech mancho biro cha timo gima kama. Mano kapok gichako tije madhare. Ubiro gang'o. Kech mondo kik waduplicate gima group moro timo tayari. Koro ka giwacho ni gin gibiro gidwaro tero youth training to koni ya. Training ma wabro identify youth ID. Koro kwa sa identify youth go to kila youth choose gima nyalo timo to odhi otimo. For example, sani an gi youth 120 ma nyocha obedo train gi shirika moro okadwa luongo nyinge kae. To nyithindo gatimo maber kabisa. Kila nyathino timo course ne mutieko kano setieko to gimiyo gi startup kits. Kila ng'ato mano the plumbing no mi mano timo mechanics no mi mano gimara mora gimani timo cha graduate team exam mar NITA kisetimo mikalo makoro gibedo kod oboke mopuodhe ya kuri nyalo medri koro kamano sama ama aloso siep gi organizations mang'eny organizations go biro to koro identify youths ga gidonje. To koro ka wang'iyo pek dibed ang'eni gima ntiere gi ber pek ne bende koro nyaka bedie. Pek nitie an donga ng'ama miyo tan gi nyithindo tan gi ot yudo ka seche moko iti ahinya to sama koko moro timre kaka koro nchandalo mancha ntie maandamano dhano ng'e mana ni madhare moongoza i maandamano dhano gosiko goni simu ni in safe koro dhano ni worried nyithindi be ni worried jonyuol ni be ni worried mana mano ai ng'en seche moko kitiyo oking'en ng'ama koheri ok yot ng'eyo ng'ama koheri koro sa iwuotho gi ng'wono ma Jehova Nyasaye mano ni kare. Koro ka watieko ing'iya ni to lek mane ma intiere godo idwaro ni mondo ichopo jomadhare kanye. Madhare ka wanyalo donjo madhare especially NGOs to gibeda specific ne gidwaro youths between the ages of 13 to 24 timiyo gi gima ginyalo timo ama gidonje madhare to identify talents mag nyithindo nitie manyalo wer maber kabisa nitie nyithindo manyalo go mpira maber kabisa yani nitie nyithindo are talented manan por giyudo space kata ng'ama nyalo mako lwetgi ni koro in ijawer kata wakelie wende achiel studio kama mondo ogone moro bende odhi oyude gimoro to kwa nyalo do jogo manyalo dhi madhare mondo identify the youths go gima gitimo maberno mondo mak lwetgi to kata insecurity ma uywago ne okunya winje rumo kabisa. Erokamano ahinya. Erokamano mano Kanyero Rose Ayiere mano ruotha e gwenge ma madhare kuma bende oloso kendie e weche mag arita mag gwenge kod gigo ma bende winjo bedni itimo kama duong' ma bende awinjo ko wacho Kanyero ni gin jogo ma koyudo gima ginyalo timo to ngima margi nyalo bedo nolokore mano Kanyero awera achiel nyaka machielo kendo koro biro loko nying gweng'no ma madhare mane bende ne wantiere godo e chino makawuono mar mine wacho kik idhi mabor pod waduogo gi weche mamoko. Ageno ni ano kawiro makeup mang'eny ahinya. Angadio ni nitiere nyako kae momori ahinya. Introducing Kundali Bhagia in Luo. This is a story of two sisters who lost their father, and in their quest to find their mother in another town, they find love. Enjoy this romantic drama of Kundali Bhagia in Luo on viewsasa.com. Mano ber ahinya. Era mit, era odak e kindwa.
Setting up a fundraiser is now just a click away. Visit www.saidika.co.ke and start your fundraising journey today. Medical emergencies, funerals, weddings, supporting your church, school, or corporate needs, Saidika makes fundraising much easier. Once you visit www.saidika.co.ke, select Start a Fundraiser and watch your cause come to life. Share your fundraiser with friends and the global community for seamless support. Donate and receive funds easily through mobile money, debit, or credit cards. Dial *802# or visit www.saidika.co.ke and be the change today. Saidika, connecting hearts, changing lives. Together, we make a difference. Masaya Akiba ni sasa. Save using your Equity mobile app or Equity online. Save for your short-term goals or long-term goals. Be it school fees or to start a biashara, to buy a house or a car, save for a plot or equipment, or even a wedding or a vacation. Save using your Equity mobile app or Equity online and start your journey to realize your goals. Kusave ni rahisi na Equity. Karibu member. Female genital fistula FGF en tuo ma ikelo kod muoch moremo kuom kinde malach ahinya to kokao okang' mapiyo mar manyo thieth. Ma nyalo kelo mol mar oko matin gi maduong' ma ok chung'. Kik ibed gi luoro. Fistula inyalo geng' kendo nyalo thiedhore. Mondo mi otiek magi duto, Royal Media Services, Homa Bay County Department of Public Health and Medical Services, M-Pesa Foundation kachiel kod Flying Doctors Society of Africa sani kwayo mine ma odak kod tuo mar fistula mondo wuog oko ne thieth manono mar fistula mabiro timore tarik 20 dwe mar 10 higa mar 2023 nyaka tarik 26 dwe mar 10 higa mar 2023 e Homa Bay County Teaching and Referral Hospital. Kanyakla waduog kuru nyadhi gi geno ne mine ma odak kod fistula. Machiegni kendo lit kod kuyo kwako skul sekondar ma Karigini kod aluora mare mane ward wa Mudhambi County ma Tharaka Nithi tok jopuonjre ariyo ma jo klas 12 wito ngimagi tok madho chemical kido mar ethanol e skul. Kaluwore kod jatend nurses ma Tharaka Nithi Kenneth Misheni, jopuonjre gi ne somo practical mar biology kama moko kuomgi no madho ethanol. Okinyi ma kawuono ariyo kuomgi no yangi ni otho kama odong' to pod dhi nyime gi yudo thieth. OCPD ma aluorano otamore loso kod jofuambo. Wanafunzi waliweza kuingia katika mahabara na wakaweza kupata mahali hiyo chemical ilikuwa imewekwa. Wanafunzi 13 ndio waliweza kunywa hiyo ethanol, wakiwemo wavulana 9 na wasichana 3. Kufikia leo asubuhi, wawili walikuwa wamezidiwa na ndipo waliweza kuripoti, wakakimbizwa katika Chuka County Referral Hospital, na wao wawili walikufa tu punde walipofika hospitali. Hawakuweza kuokolewa maisha yao. Tumewapata wengine 7 ambao wameathiriwa na hiyo dawa. Wengine walikunywa kiasi kikubwa, na hao 7 ndio tunapeleka katika hospitali ndio waweze kuchunguzwa zaidi na waweze kuwekwa katika matibabu. Tunasema pur mar mananas en pur mawendo. Tunasema pur mar tok mano mar oduma dhi kod gimarach. Giwacho ni ok giyude yuto mora mora. Joseph Agunda en achiel kuom jopurgo. Owuok e gwenge ma Masanga, Kogelo, komiyo asigana gimomiyo odonje pur mar nanas. Joseph Agunda en japur e gwenge ma Masanga mayudore Alego. Odonje pur mar mananas tok mano mar oduma mosebedo kopidho kuom higni koro chako lalo yuto. Naweyo pur mar oduma nikech ndalo moro napidho oduma e puodho ka, to koth ne nochwe mana dwe 2 kende, to koth norumo, boduma go nene ok ne wakeyo maber. Koro mano nomiyo neno ni dhi mbele gi pidho oduma biro mana medo miya hasara, to kendo bende biro miyo ni apitho season ka season, to naneno ni nitie
thuolo mar pidho matunda manyalo miya pesa dwe ka dwe nyaka higa rum ka ayuda pesa. Nochako purni gi kodhi mananas maromo 6,000 e puodho ni. Kanase pidho 6,000 go e puodho moro ma ok ma, to ne aneno ka natiyo gi pesa ma ok ng'eny ahinya. Natiyo gi 150,000 chakre kodhi, doyo nyaka chieng' mana uso gi. To kana rango records maga kana tieko uso, to nayudo kana an kod siling 300,000 mana uso olembe, to siling 22,000 na uso kodhi. Agunda wacho ni mananas dwaro mondo odo dwe ka dwe, ma bende chamo pesa modhuro. Maduoko chien omenda mar doyo, opedho it rabolo e kind mananas mar geng'o buya dongo. Mai bende owacho ni konyo koro oko kuo yadh nego buya. Mananas kaw e kind dweche 18 mondo oikre, ka bende onyalo nyuol kuom higni 4 kapok opudhe. Mananas kipidho kata kose nyak mokwongo dwe mar 18 no, to biro golo sakas manyien. Kigolo matunda wiye no, to koro chako golo sakas manyien. Sakas manyien go biro nyak, kendo gibiro nyak nyaka higa mar 4. To seche ma gigolo sakas go be onyalo golo mokalo achiel, onyalo golo 4 kata 5 kata 3. Koro inyalo we achiel to modong' go to iuso ni jopur weteni, kendo bende kelo pesa. Kata bed ni dodonje purni mar yudo ohala, kai bende kaka pur mamoko nitiere koda pek mage. Chiel kuomgi en ni ndalo moko kaka koth ochako chwe, odwano doye, to seche go jopur bende manyalo kata konyi doyo, jo tich manyalo konyi doyo bende odichi puothegi. Mane shida ma seche moko waneno. Kata kamano, Agunda nigi geno ni kaponi jopur mamoko odonje pur mar mananas e kaunti ma Siaya, mae biro ting'o malo yutogi kendo duoko chien chenro mar nyiewo mananas koa e piny Uganda. Wang'e ni mananas michamo Siaya ka owuok South Nyanza kata owuok Uganda, to wan gi lowo gi koth moromo pidho mananas. Koro okane tiende mondo wachwe ma ok wadonji tich machal kama. Gisani koro wamenya ne lipot makende mabende koro wapenji ni to bende inyalo chamo kuon molos gi lum moregi. Goane pichani, jopuonjre adek e mbalariany ma Kabarak e boma ma Nakuru ochugo yo mar tedo kuon ka gitiyo gi lum moregi. Kaka ripota marwa Simfos Okinda lero, jopuonjre gi mosetimo nonro kuom higa achiel koro rito mondo opuodhgi kod duol marango rang'iny molos godo mwandu pacho kamano KEBS, ma kapok gichako loso mogo mar lum mondo gichak use. Faith Wandia ma en jahigni 25 somo e mbalariany ma Kabarak, kama ne ochake chenro ni mar chako timo nonro higni 3 mokalo. Niko na uvumbuzi ambao tunabadilisha nyasi iwe chakula cha mwanadamu ili tumalize njaa. Wandia kaachiel kod jowadgi mamoko chako kagimanyo lum kido mar Bermuda mayudore mayot e pacho ka. Tok mano gitero lumno e lab e skundgi kanyo, kama giluoke kaito gituoe. The drying of the grass takes approximately 4 days, and we're drying it under room temperature so that it cannot lose its nutrients. Tok tuoe giregi. Okang' mokwongo bang' mano en ni gimedo gimachielo mong'ere kaka enzymes. Enzymes ni kapok omede e lum to ilose kuom seche 8 kod jopuonjregi. Ber enzymes en yo konyo ich e rego mogo ni tok kosechame. Getting the correct enzymes for the reaction. 2, high cost of importation of the enzymes. And 3, also sourcing funds. Currently, the enzymes are not available in the market, but we've taken the initiative and we've learned how to produce them locally. We require equipments so that we can be able to make these enzymes locally, and we can give an approximation of about 2 million Kenyan shillings. What I've noticed is, first, this flour cooks faster, and about texture, its texture is almost similar.
Yes, and about taste, it has a different taste, but not a weird taste. It's a kilo for about 110 shillings. So if I bring mine, which will be sold for about 39 Kenyan shillings, it will be good for him because the rest amount of money, which is about 70 bob, he's going to use that money in other expenses. Jopuonjregi osetimo nonro makinde ka kinde mar puodho ni dhano mora mora motiyo kod mogo ni mar lum ok nyal yudo hinyruok mora mora. Jopuonjregi koro geno mondo puodhgi mondo gichak loso mogo ni magibiro uso kind shillings 35 kod shillings 40 kuom kila achiel. Within the next 1 year we'll be done with the standardization of the production process, and then possibly in another 2 or so years we should be able to actually see something on your shelves. We think it is viable as long as we can standardize the process and find out how much volume you need to produce that. It is a good innovation when it comes to the idea of food security. We have a lot of grass. Remember, there are areas in this country where people have even died of hunger. When we get a breakthrough, this will be actually an invention by a Kenyan, for Kenyans and for the world, and that will also give this country a lot of visibility. Laktar Catherine Kunyanga, ma en jalony e weche mag chiemo, wacho ni nonro kod lony mitimo ahinya mag chiemo kata bedo ni tin e pacho ka dwarore ni otim maber kuom thuolo malach mondo kik hiny ngima oganda kochak chame. Does it meet the standards of maize flour? If maize flour, you say this is the starch percent, this is the protein, does it meet the same standards? Because it has to be compared to something. So you can see it's a long process, but being a researcher, these are the innovation we encourage. You may never know, you might not discover the next replacement of ugali, but something will come out of it, definitely. En lony makende ma jopuonjregi ni kod geno ni biro puodhi mondo gikonyo oganda obed kod chiemo ma nengone oyweyo kendo duoko piny kech mokwako gwenge moko e pacho ka. Simfros Okinda, Ramogi TV. Machiegni pau tuke kuma tim mar Sofapaka noyudo loch margi mokwongo e season ni bang' loyo Police FC gol 1-0. Gol mar Sofapaka noloko jatugo Ali Khalid e dakika mar 35. Kocha manyien mar Police FC Zako Lugarusik nonyiso ich wang' mare bang' kanologi e tugono. Point is, after 4, 5, 6 games, Sofapaka didn't win. Today we were unlucky. We didn't produce the game we wanted to produce. They had only one shot on the goal. They scored, but also we didn't play well. And what we have to do, we have to prepare ourselves for the next training. Even today, we have now after the game, immediately we are going for training up there. Tumefurahi sana vile tumeshinda game ya leo because tulikuwa tunatafuta hizi point 3 na vile tumefanya mazoezi hii wiki, vijana wamekuja wakiwa psyched kuwa tuko ready kuchukua point 3. So vijana wamecheza vizuri, wamecheza according to instructions 100%. And then kitu ya muhimu ile fanya tushinde ni kumrudia Mwenyezi Mungu. Hii timu yetu ni timu ya kanisa na tulikuwa tumetoka kwa Mwenyezi Mungu kiasi. So kitu